duto ma koro seche moko ichulo mar mondo mi koro odno obed mari iwuon, engineer? Erokamano. Gima kuongo mor mowacho mokwongo ni Kenya higa ka higa ji nyuolore 200,000. Ma mano en adier. To be osebedo ka timore kuom higni mang'eny. Ma emomiyo sirikal nyaka koro yud ni joma inyuolo higa ka higa gi gidhi dak nang'o. Mano namba achiel. Gidhi dak nang'o kendo gidhi dak maber nang'o. Gima bende nwang'e kendo, lowo bedo matin kaka ji medo nyuolore. Kaka ji medo nyuolore, lowo bedo matin. King'iyo kata kuonde mane onyuolwa kata kama nonyuola, lowo ma wan go koro odok matin kata kama inyalo pur odok matin. Onge. Koro sirikal nyaka bed gi chenro mar keto ni to ji nyalo dak nang'o mondo lowo odong' mipuro. Gima timore higni mabiro, awuoyo ka jaulo tawacho gima aneno. Higni mabiro biro timore kaka itimo e pinje maloka. Miyudo ka ji odak kamoro achiel to we kama ji puro. Mano e gima onego bed e pach jo Kenya molo ng'ama tin ka en onego ne nyime kuno. Baba na nonyisa gimoro kapok notho notamowa ni dalawa ok muon e liel. Ok muon liel nikech lobno kimuono liel titamo ji tiyo gi lobno. To ka ok imuone to kanyo inyalo timo gimoro amora nikech nong'iyo mbele nonyiso ni higni mabiro ji biro gedo kadhi malo. Chon wacho gino chon kapod watindo. Emomiyo nagawo kata tich matimo mar gedo ni nikech ojagedo. Mano ema nyaka jo Kenya kuong ng'e ni ji inyuolo 200,000 higa ka higa. To nyaka gidag maber kendo gidak to nyaka gichiem. Koro omiyo wang'iyo mwagedo go ma wanyalo gedo to wawe lowo bende mipuro. Kwadok e wach mar kaka iwacho ni juogowa Lugha madhuo ni juogowa achiel kuom 1.5. Ok mawa. Wacho ni mayowa. Wati ni juogowa.